go mag Luo Nyanza kende kose jogo mawuok e gwenge moko bende nyalo bedo piny ba wachane ni nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto riwre kod Raila Odinga waseneno ber achiel ariyo adek. Kata kamano Oscar we arwaki e twak okinyi ma kawuono in kaka jalony e weche mag siasa. Broad base higa achiel koro in korka kori kipime bende nitiere ber mosekelo winjo kanyo ka Gwanda ka achiel kod Mwalimu bende wacho ni gin no ka broad base osekelo kwe dongruoge mopogore opogore bende osekelo e gwenge magwa inyanya to mago makalu into korka kori. Erokamano kendo to kawuono chwako buoga. Obuogi nang'o? Gwanda osewuoyo go for 1 year kapingo broad base. To kawuono njo ka Gwanda koro kendo wacho ber broad base. Ing'eyo pok awacho ni apingo broad base. Ing'e ni ka wabiro e studio ka to wabi gi kaka waparo. Imiyo wa chenro gima owinjore waduoki. To an gik ma wacho. Gige na ma wacho. Otie maber, tie maricho. Kamano. Koro gima timore gima kaka nene. Broad base for 1 year. Okanyal analyze, okyot na mondo analyze 1 year mar broad base. Kaweo 1 year before broad base matelo ma William Ruto. King'iyo gima nokelo broad base ne ntiere issue mar Gen Z mane wan go ka e tarik 25 June mar revolution mar Gen Z bodonje parliament kaka orero wacho chande. But kapok no chopo kacha ne wan kod maandamano moko mag unga revolution kanya paro gi Sufuria movement manene waenda wan gimiluongo NADCO report. NADCO report nene en ni mondo ji obed piny nikech nengo mar ngima ne ni malo. Koro samo chopo kendo bang' 1 year NADCO report ok obedo implemented. To be NADCO report gumomi ji nochwalre NADCO report kacha en ni kane gichopo kacha to wabunge manene ntiere wacho nani Mohamed CDF to mondo bende Senate bo mia kia pesa moro bende jo senators MCAs bo mi pesa moro nikech ne bet mar jok ma wigi ok be ahinya. Number 2, tok mano koro wabedo gi shida maduong' kabisa ma koro nyithindo giwuok oko nikech gima ntiere ni tije mar jok ma kijande ne onge, nengo mar ngima pod ni malo, to gini koro ne nyise e gimiluongo ni finance bill ma 2024 bokelo wach mar reject finance bill nikech ng'ama yudo msara payslip odi to kijana ma pok oyudo tich nengo mar ngima ni malo, to mafuta by that time pod en around 217, koro nengo mar ngima noidho malo kabisa. Koro broad base nonego bed ni kubiro bang' 1 year go analyze nobedo form nang'o nonego bed notimo ang'o. Stability mar piny mondo piny obed odhi mbele ma orero wacho ni mae to nene koro kethruok osebeto tungni koro osedonje. Koro imanyo gimiluongo ni stability ni koko bed piny odok piny mondo piny kik kethre. Koro mane kama koro nolosi broad base ni. Lakini gik mondo nego bed bedo solve nengo mar ngima pok obedo solve nyaka kawuono. Bedo ni wan kod broad base, bedo ni onge broad base. Gik ma Mbadi wacho kaegi beyo ndi, but kigolo keto dual carriage bondo to gi bei mafuta man ni malo japiko dakti kod barabara no it's opodena na onge gumwatimo kanyo. Koro nego bed sirkand ni kata procurement mowacho gi chon kane dhi Kisumu airport tichulo pesa ni parking mar airport kanyo. Seche moko ne ntiere corruption mibadhi itiyo kode kanyo, pesa ntiere iye kacha. Sani kidhi tichule e-citizen, idwaro ni nyaka kata school fees bende e-citizen. Sani koro wadhi procurement mar nyaka county government odhi kamoro achiel. Jotend county to nyaka sani pod odagi wechego magi procurement. Gin paro mabeyo kabisa ni mondo wane kawa stop mibadhi by good choko pesa kamoro achiel. Lakini kisa kamoro achiel titimo kode ang'o? Yes, inya ger kod infrastructure. But nengo mar ngima pod ni malo ema nokelo sufuria movement cha. To ka koro nene sirkal obedo matek kabisa mok nyal mokoro ji tho e gino, joma nene kelo protest gi noweyo. To gino nokobedo solved ema okelo nyaka Gen Z. Nengo mar ngima gi tax mani malo mamiyo jaka joma tiyo onge gimiluongo ni purchasing power. Kini gi siling 1,000 kidhi e supermarket
tiduogo ni in kod bag moro matin nikech gimi nyiewo stima onge. Koro nonego bed ni wabedo gi sirkal maparo ni japiny kacha ere kaka wanyalo bring money into circulation mondo ji obed gi pesa mfukegi, ok ni choka gi yore te obed e procurement obed e citizen ni choko circulation mar pesa ni inyalo time yo